Madundo mano ma Kasipul kod ma Ugunja mane mantiere machiegni ahinya kod jowa ahinya mantiere Nyanza nyaka sani kama oganda ochungi. Ineno yo machanore kako osetaye makoro sano oselore rito chieng' tich ang'wen oganda odhi abedi. Mokwongo akawo thuolo mar kono jo Ugenya ni amor kodgi gitimo campaigns maonge lweny. Ugunja. Onge lweny maneno kotimore Ugunja gitime friendly nikech ing'eni macha ok en lweny ma idwa goyo wadu nikech ng'ama igoyo ni jirandi kiny nokony. But I condemn gima nya timore Kasipul mane negruok obete ok en gima kare be ok onyis picture maber. Ing'eni ODM party wa en a party of democracy. Momi ineno kane wa conduct ourselves in a manner that nyiso ni democracy wa osenya. And ano kadwa wache matek akwayo ni jo Kasipul wuogo kura ne party gigo kura ne chama nikech kura magidhi goyo no biro konyo jo chama mondo chama obed motegno mondo kata ka koro wadwaro development wanyalo dhi negotiate with the government ka wan jo motegno. Ing'eni kawuono kwa lose Kasipul to mane kama iwinjo ka kiny gazeti chako ndiko ni ODM after Raila kia osechako dok piny kia osechako dhi nade ODM rumo Kenya winjo ka jok manosewe chama chon nyori group kage wacho kaka chama oserumo to an gima ng'e kuom chama wa mar ODM ni chama pod strong, chama pod nitie. Omiya wacho ni jo Kasipul kik ukuod wi jakom Raila Amolo Odinga bur kama entie. Uwuog oko ugo ne chama kura, kik igo ne Boyd kura, go ne chama kura. Chama no kotegno ma Boyd odonjo bedo member of parliament, chama bro yudo ka nyalo negotiate maber nikech wadhi bedo strong. Emomiya akwayo kata mana jo Magarini, jo mani yo Magarini giwuog gigone chama kura. Gimomiya wacho kamano ber wayud ng'ama ni e chama madhi gi ideologies mag chama. Ideologies mag chama nyalo bedo mage maponono mikawo ka midhi godo edebe ne jayiero makoro chomo yiero Madundo. Ideologies mag chama en ni namba achiel wadwaro ni development obi e gwengewa. Ka iyudo ng'amok ja chama ok obi kelo development onyalo decide ni koro chame kende ibro question kanyo. Nikech kawuono kana ja chama to katiyo ne jopiny maber. Jopiny nyalo kuongo ndiko ne chama. Chama biro luonge disciplinary to penjo nang'o momiyo jopiny ywak to negi goni kura. Koro the structure mar party emomiyo wawacho ni mondo wagone jo chama kura. Emomiyo akwayo ni jo Kasipul kik ukuod wi jakom. Nyo neno ka machineries all biro go campaign king'iyo adier jo manosewe chama chon no regroup ni koro gibiro gore gi Mama Wanga kata king'iyo kaka jo gidil gi Mama Wanga dhako be nyaka chuo wuok ne karibu mana 50 ni biro ni ng'ane wach ma nyiso nang'o mama magi wuoyo kuome no pek moingo gi nikech dhako ok inyal gori go design manya neno ka nyaka former governor ma Migori obiro bado to gima obado kong'eyo ni ne osetieko tam ne gi governorship ne onego bino yueyo to kata kodwa duoge siasa Homa Bay ok en Migori onego go siasa ne Migori.